to tiyo go omenda machal nade. King'iyo kata mana counties wa makaluo kende tichako fuono gi achiel kachiel kaka itiyo go omenda kata gik ma gitimo mana gisingo ni gibiro timo. Gin gik mathin kende omiyo atamalo 15 mimiyogi gima gichoko onego bed ni osekelo dongruok moro malach ma kaka wachako ywak ni 85 manodong' e sirikal mamalo cha mondo chako med mamoro. Ang'eni Raila ne dwaro ni mondo ochwale mondo chop kata 45 ka wakawo ling'anyno endo wadwa ni mondo wakwani pesa moko omed biro na piny to onego bed ni wachako nyiso ni 1 2 3 4 osetimore e counties wa mae gwenge e yore mag tero nyithindo skul. Kawuono kata kidhi e county wa Siaya kuma Jararieda constituency county ma Siaya tiro ni pod wan gi nyithindo tweta ma pod ok dhi skul nikech school fees otamogi. Ang'o ma monowa chwalo pesni go eko mondo wang'e ni day schools wa duto te olosi maonge nyathi manyalo dong' e gweng' ni ok odhi skul. Ang'o ma monowa chwalo omenda kaka dwarore mondo wane ni ute mag thieth ni kod yeth ni kod laktache ni kod gik moko duto midwaro ni mondo osiptande go mondo ringi mondo dhi maber. Mago gin gik ma ka wachako timo wachako neno limo go kanyak to governors mawa gi jo siasa gi civil society gi kanisa gi jo gwenge duto biro bedo kod chir nao mar wacho ni sirikal